Janon buge omenda mag piny owacho oyango ni kauntis osebedo katie rietha gomenda e wuodhe mag pinje maoko kod mago mapachoka, kata obedo ni nitiere okenge moseketi matayo kaka itiyo kod omenda go e yo makare. Kauntis oyangi ni pod rem chopo ageta magi mag chwalo dongruok ne jopiny, ka Garissa kod Busia gin moko kuom kauntis ma chenrogi mag dongruok okalo mana tamalo 35. Armstrong Osutwa nigi ler mathoth. Governors kod MCS emasani omako namba e wuodhe manengogi ni malo, ma en kalure gi janon buge omenda Margaret Nyakango, mane oyango ni jaloch gwenge osebedo gi wuodhe mathoth mag pinje maoko kod mapachoka, gino mamedo muonyo omenda makore lach. Sirikand kaunti ma Nairobi kod od bura mar kaunti no e dweche 9 kende osetiyo gi omenda maromo milion 614 e wuodhe, kata Tana River tiyo gi milion 501 e kinde ma kaunti ma Kitui bende ne oyangi kaka mano ma oseyadho omenda mathoth kalure gi ripod janon buge omenda. Kaunti ma Machakos ne otiyo kod silings milion 487 e wuodhe maoko, ka kaunti ma Kericho osetiyo gi milion 327 kod Kakamega bende osetiyo gi omenda maromo milion 324. Kata obedo ni oseketo kenge mag gayo tiyo kod omenda mathoth e wuodhe, janon buge omenda wacho ni kauntis mag Baringo, Bomet kod Bungoma bende osebedo katiyo marach gi omenda e wuoth. Janon buge omenda bende oyango ni nitie luoro e wi kauntis ma wacho ni choko osuru matin, gino ma osebedo ka kelo midhiero e kinde tiyo gi bajet. Kata kamano, Tana River, Narok kod Garissa oyangi ni osechopo agete mag choko osuru. Kalore gi ripot mar janon buge omenda no, Busia, Garissa kod Narok gin mago mosetiyo maber e tiyo gi bajet e chwalo dongruok. Kata kamano, pis janon buge omenda no wacho ni kauntis ne otiyo kod silings bilion 56.8 kende e dongruok e bilion 220 mane ochiw ne pok. Armstrong Osutwa, Ramogi TV.